Ang'e ni samoro iwuoro ni kumantie ni kawuono adwa wuoye ang'o. Kineno pata korka cham koni an gi rabuon korka chich to an gi ma waluongo noduma gi kisumbwa kocha. To nikech kawuono adwa wuoye gimopogore, adwa wuoye olemo. Olemo ber kanie dala nikech olemo achiel kuom gigo ma bende olemo timo en ya ogeng'o tuoche to olemo sami chamo olemo omiyi ndhadhu kendo omiyi teko e kinde mang'eny. Gi odiochieng' ma kawuono antie Barokwiri kuma bende adhi romo gi japur miluongo ni Daniel Owino. En owuon en gi lony korka pith mar machunga. Odhi nyisowa ni gin kidienje adi ma en owuon opidho. Tang'o omiyo noyiero kidienjegi. Yiena mondo akaw thuolo mar wakie chenro ni kadwa nyisi ni kawuono wadwa wuoyo olemo. To nikech olemo ka nitie kuma nitie nyaka ang' na bile. Mano bedo gadier nikech abro bilo. Yiena mondo akaw thuolo mar wakie chenro mar jumani kaka pile an iluonga ni Alori nyaka Black machiegni. Adaher nyis jopiny nyingi kuma intie gi gima in iwuon itimo. Nyinga iluongo ni Daniel Owino Nyango. An japur kama iluongo ni Barokwiri. Kama iluongo ni Barokwiri village. Nie bwo Bondo sub county. Erokamano. To nichako pith mar olemo ni karang'o? Pith mar olemo ni achako hik 2007. En ang'o manomiyi mijing'o mineno ni ber kidonjo e pith mar olemo? Gimomiyo nachake, naneno ka an gi nyithindo mabiro dhi skul. To ne pod ginie lower classes. Koro nago kwano nikech kaka abiro puonjogi ne nyalo tama. Koro miyo naparo mondo achak pidhogi. To ne an ga gi knowledge mar pidho machunga ni. Nitie japuonjna moro manopuonja primary. En manotimo ga tij machunga. Koro nopuonja kata kaka itimo budding gi grafting. Koro that knowledge ema nobiro e pacha. Achako pidhogo machunga mondo ayud kaka anyalo chulo nego nyithindo gi fees ka ndalogi ka gichopo e high school. Ma currently an gi nyithindo 4. 3 ni e high school, achiel ni e college. Machunga timo maber e lowo machal nade kata alwora bende otimo e alwora maber machal nade? Machunga dwaro lowo motimo karge. Ok odwar kama waterlogged. Ok odwar black soil kata kuma lowo ka koth ochwe to bedo gi cracks. Sama obedo gi cracks to tiende ne geko chot koro ok onyal timo, miyo lowo black soil machunga ok nyal time maber. To kama ge nitiere nyiso ni koth chwe kaka sani koth ochwe nyoro ok nyal ng'e ni koth ochwe. Koro pi osebedo absorbed piny te. Koro kanyo machunga time maber kabisa. Ere kaka iiko lowo kata kaka un uwegi jopith mar machunga uiko lowo? Lowo mar machunga wakunyo mana bur fut 2 kadhi piny, lachne be fut 2. Koro wakuongo wagolo top soil, waketo tenge. Wakawo lowo mapiny motimo maram cha be waketo tenge. Wakawo lowo manende mar top soil chande. To wariwo gi manyiwa. Sana watiyo gi manyiwa mar jamni mosekuok. Koro wariwo gi lowno to wapidhe machunga. To machunga odongo very fast. Ma bang' higni 2 to machunga osechako nyuol. Spacing kata nafas bedo marom nade? Waketo 4 meters by 4 meters. Mano spacing mar machunga. Gin ang'o ma ng'ato nyaka bedgo piny kata nyaka ong'e kapok odonjo e pith mar olemo? Gima kapok idonjo e pith mar olemo nyaka ichung jamni. Nikech ka jamni ochako kata kong'ado wiye to miyo ok onyal timo maber. Obiro dongo kothirno. Okawo ndalo mang'eny kendo koro kochako loth kendo mondo onyuol. Koro nyaka ichielne kama ber mikete mondo eka otimni maber. Aeto nyaka idoye. Machunga oluoro buya. Koro nyaka ido tiende maber. Kisedo tiende maber to koro ibiro yudo ka koro odhi adhiya maber. Ang'o kendo ma in iwuon itimo mondo iyud arita kata irit machunga ni maber ma bang'e kata ka odiochieng'ni mar keyo kata kigolo itero kiusogi e chiro tiyudo ka ji bende ng'iyogi maber? Aritogi mokwongo ago yath. Yath nyaka go nigi. Yien wago yien tieng' didek. Nitie mar fungicide mano manego kute. Wan gi mbolea. Iluongo ni nyalo go nigi kaka Easy Grow. Manyalo iluongo ni booster. Koro mano boost gi seche ma gi flower chande.
to miyo ginyuol maber. Aeto kod mageng'o nigi tuoche, fungicide nitiere. Koro fungicide go to geng'o tuoche, koro tuo ok donjo kuome. Ka nichako gi variety mane kata nikech e puodho ka tinyisa ni in gi varieties ang'wen, to ka nichako gi varieties adi? Sani an gi varieties ang'wen ma asebedo go kapidho nyaka nene. To Sion nagolo mana kuom japuonj ma wacho mana puonja ni endi. Ben man watimo nega gi sama wadhi ka timo ne potting, to waneno kako timo budding gi grafting. Koro en mana dhi ayin puothe, takao Sion kuome. Koro abiro go tabende kasepidho ndim, achako chomo kende uwan. To timo maber e kor lwasi machal nade? Ber ndalo oro koso ndalo koth koso machunga timo maber ndalo moro amora? Machunga timo ber ndalo moro amora, isipokuwa ni ka oro dhi ahinya to nyalo hinye. Kech ok odwar kama pi chokore kaka asewacho. Otimo ber ka diere ma pi ma oro nitiere chande, nikech oro nyalo betie to kako chwechwa ni to flower. Ai machunga ber machunga onge season mare. Like right now nyalo neno ka nitie manyuol, nitie moko mabe matindo tindo, sani be kendo chiegni flower, onyalo bedo in 3 stages at a go. Koro kitieko pono ma kama rumo ni machielo ni line to kendo machielo bendo flower kirite maber. Koro yude ka lore ka kimie pi. Kadire oro nitiere, tinyalo olo ni aole pi. Keka ukata na kumni dek, around 60 liters, miole tiende. Tonyalo dhigo kata mna for the whole month, kata 3 weeks. Inyalo tero e okenge kata process mar pidho machunga mondo jopiny bende ng'e process no. Inyalo chako ikawo koth mandim. Ndim nitie moro matoke gwagwane. En mipidhe. Koro kisepidhe, ibiro golo gi nursery, tiketo gi e pots, itimo potting. Koro potting kanyo ma koro beto biro budhe kanyo. Onyalo kawo gimoro dweche 6. Koro kusechopo dweche 6 kanyo, koro kanye kama koro itimo ne budding. Machungwa watimo ne budding, maembe watimo ne grafting. Koro watimo ne budding kosechopo dweche 6. Koro dweche 6 kanyo kosepoko gimoro 3 weeks to osemoko. Koro kanyo kosemoko inyalo weye ndalo matin mondo otegno, kata kuom jumbe moko 3 kata 4 kata wang' dwe achiel. Koro nyalo tere e ndalo. Koro kidhi loso ne kaka pimo ma kumiloso ne bur maber chande, to gogindo chaka pika nikech koro tiende ne nitie thuolo, isegolo jwelni chande tiende. Koro kanyo nyalo dhi to be gimoro dweche 18 to sechako nyuol. Be samoro be nyalo pidhe ni to kane Sion mini tiyo go yudo ka flowering stage mare chiegni, tikete keta ni tinoko chako flower. Do seche be nyalo mai nikech pudo yot nyalo mone, bro miyo thirno. Koro mai be en gi natural abortion, samo boti matima kende. Koro wewe to dhigo kosetieko. Chieng' mandalo ne oromo koro senyuol oromo maber. Koro bro flower to bro abot mo nyalo abot to mudong munyalo ting'o kalure gi chiemo mimiye. To bro nyago ni olemo kochakre higa bang' dweche 18. Mano higa achiel gi nus osechako. To chiro mar machunga chal nade? Chiro mar machunga ber. Korach kaka maga gi eki be gimit. Koro ji oseng'eye. Koro kamoro amora makalo biluonga mana jamachunga. Kata kichako penja gi bondo, kipenjo kata kana dhi ka jamachunga mong'ere kata i bonde en achiel kende ma ina. Koro an mong'ere, koro machunga na ni mit, koro miyo en ga grade market kamoro amora makalo. Koro en ani chire mapok ayudo ne malong'o kuonde manyalo ga tere, manyalo yudo order ma kata ka kambi nyalo biro to harvest dichiel to dhi kode yudo pesa dichiel. Nikech pesa miyudo matin tin be samoro yude to yore pesa donjo kuonde mang'eny. Koro kodonjo dichiel to miye tich mayot, koro anyalo plan go gima duong' manyalo timo. To korka wach ni starting capital ichako gi pesa di? Gini ok achako gi pesa moro amora madakwan, nikech an gi that knowledge. Koro tija nadhi kawo ndim tapidho, atimo ne potting, grafting atimo. Moko be nadhi apidho ndim e puodho. Koro adhi puodho kuro tatimo ne gi budding kuro. Kaka magi natimo ne gatimo budding kosemoko ne ndim na pidho ndalo. Koro atimo ne gatimo kuro.
Koro starting capital mana ne alo do be na nyala na do yo kendo. Kiwe korka doyo ido puodho didi. Puodho wanyalo do didi ka higa. Ko machunga ke machungo luro buya. Ko do didi no. Kata samoro kapok in ready mar doyo. To tiende no tinyalo loso ne. Ai titemo ne malchi. Koro kapok biro to yudo ka nichi ni tiende oko gini ka oro wuok to koro oro chwade pia ahinya. Wadwa dhi e yueyo mar dakika moko machuok aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of 2 sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viusasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Karan gona ero kamano. But why? Dong Karan bende en nyathina. Machiegni e kidieny mar 2 ka bende pod wadwa puonjore pith mar olemo mar machungwa. Ber mage ma olemo ni konyo e dend dhano. Tang'o miyo in ma samoro pod ibet igombo ni chak pidhe to pok idhi e puodho michako pidhe. Reason no makata in iwuon kamibete tiwacho no kidwa pidhe. Ang'a moni pidhe. Nikech gima timore sani en kaluowa kae dhano owuok oko ne pur. Dhano wuok oko ne pith. Omiyo in bende kawe thuolo ni makang'ise yae chenro ni kwanyari 3 idhi teme aeto bang'e ibro nyisowa gima in iwuon iseneno kata ber ma bende osekonyi godo. Jaduong' Peter, sama wach ni olemo mar machungwa ni adwa biro tadwa nyiewe ire. Ere kaka nyachuli? Nitie training mane jo Equity, nwatudre gi jo Equity. Koro gisepuonjowa, matimo gipuonjowa kaka watimo savings. Aeto negimiya till number. Koro order manwang'o. Koro ng'ato ok miya pesa e lweta. Koro pesa oro e till number koro Equity Bank. Koro an mabiro gole kuro saa madware mok awil pesa dichiel. To till number ma bende gitiyo godo en mano? En 247. Account number to koro is my number. Yamagi niketo kanyo. To bende Equity Bank nigi ndalo ma gitero ji e training session. Un kaka jo alwora mantie kae. Ne wantie group miluongo ni Sitadek. Rusitadek. Ema noyudo puonj mag jo Equity geko ka gibiro puonjowa. Koro watimo value chains mopogore opogore. Ok mata mar machunga kende. Watimo mar cassava,
nitie joma timo sorghum or soya beans gi such other crops like groundnuts bende nitiere bende watimo kuseche manigi puonjowa mago manigi puonjo the process manigi puonjowa nono ema ne gimiyowa nyaka tel no ero bende koro wasave ga kodgi loan bende gimiyo jopur. Koro aina ma wan godo kae ma en mane? Ma iluongo ni olinda, no kae no tindo tindo kamagi. Aeto ma indi be kaka ineno ni pok ochiek. Sani kata kichame inyalo yudo kokech kabisa. En kudo kech nyako chiek maber. Eka koro ayo be kidwa ng'e tineno ka ite ni tindo. Ite tindo, olinda ite tindo. Ite tindo. Aeto nyuol mang'eny, kaka nyuol nyalo nyuol kama moliel. Aeto go nyuol in stages. Iyudo ka nitie matindo moko ibiro yudo kama bende kode ka nichako flower kode magi eki. Magi eki. Gin ang'ena iye ka. Gibiro mos. Kendo ka magi chiek to koro kendo chako biro. Okay, ma koro olinda ite tindo. Ma olinda. Kaeto ma iluongo ni Washington novel. En mon ka koro kendo en beto dongo. Bet madongo ni malo. Koro yudo ka en gi pende. Oh, ma en novel. Koro pende. Washington novel. Koro kinyo ite tino ka ite ni bet dongo. Koro olinda ite tindo. Koro ka en gik madongo. Obende nyuol in stages. Yudo machunga onge season mare. Machunga kama ipono to matindo go seikre. Sama magi bichiek moko jigolo kendo ibiro neno kochako flower. Bende ma indi in 2 weeks time ibiro neno ka koro kendo chako flower. Koro ma indi natimo ariyo. Stock en achiel. Koro konchiel konya keto Washington novel. Koni Washington novel. Konya keto Valencia. Itiyo gi stock achiel ka timo ne gibadi. En stock achiel mano kagre. Koro bathe konchiel aketo Washington. To konchiel aketo Valencia. Koro no kaka pogruok mar Valencia gi moro cha. King'iyo ma endi mosechiek ma inyalo cham sani. Ma ichamo. Ma to pod kech kabisa. Kech mok ng'ato ok nyal chame dhoge. Ma endi 2 in 1. No kaka be en beto dongo mawuok madongo. No kata kodongo. No kaka dongo mahingo Valencia. Yes. Magi ng'ato nyalo chamo sani do. Mago to chamre sani. Magi ma pod kech kabisa. Ma to chamre sani. Valencia pod kech sani. Koro Sandra en onyuol mang'eny zaidi. Nyuol mine moliero kako liero piny kamane nini. Obendo omit kabisa. Kendo en gi ready market oko kech. En koro kidwar ne pala. Koro ija keja. Anyalo miyo moko ijakie. Sandra. Mama Sandra. Magi ok ochuno na tigi pala joka ma. En mago. Magi agola kama. kama. To be wadhi mambele. Ok ochuno na tigi pala. Kech Sandra kata kigolo pote kamae. Ineno. To giwuok maber. Gin midhiero mage kata challenges mage ma iniwuon kaka japith kata jalno mabende nigi lony korka olemo mar machungwa ni sekalo? Midhiero mokale mokwongo maduong' en oro. Ore mahinyowa nikech ka oro moro nyoriech ka kata sani nitie yiende moko kanyo ibiro neno yiende manyo oro nego. Koro oro no nyalo duoko production chien kodhi ma excessive ahinya. To nyalo duoko production mag chien. Onego moko bende. Kata mana population mar sani koro osedok nikech ka ne nitie 200 plants na pidho machunga 200 ka. Sani koro giduogo nyaka gimoro ka 150. Bende koro gima jalo advantage mantie go ni koro en tich matiyo kenda. Koro phase 2 bende asechako loso kendo phase 2 machielo. Koro kama rum to machielo nitiere. Midhiero machielo en mar jokuoye. Machunga dhano kwalo. Koro ng'ato momo machielo kech ok timo fencing. Pod pesa ok abedo kaluwore gi
ting manyon go ma jo school ja koro pod timo fencing otama koro dhano moma chia to biro to kawo machunga kwalo dhi godo to magi midhieti madongo mabet kosebedo kahinya kabisa. Bende nitiere tuoche kata kudni ma bende thagi korka olemo? Tuoche machunga ok ng'eny gi tuoche ahinya, to tuo bende nitiere. Koro tuoche go to wadhi e agrovet to wakawo yien to wagonegi, moloyo kaka fungal to wadhi kaka fungicide to wagonegi. To kigoyo yath bang' ndalo adi kata thuolo marom nade? Kadiere ma koro gichiegni sama gichiegni flower, kapok gichako flower wachako go yath kapok machunga ochako flower. Nikech kichako go yath ka machunga flower to biro boto kabisa. Moloyo kaka fungicide kigo samo flower to machunga biro lwar kabisa. Koro ichako goye kapok ochako flower. Ma seche mo flower cha to yudo ka koro yath ngima. Koro onge tugo minyalo gago koro mna mar geng'o kute. Ma bende koseng'ino balls to kanyo be koro kendo kudni bende oluore nikech okich akech kudni ok donjo kuome. Koro kendo seche molit mochiegni chiek kendo ichako gone yath. Koro inyalo gago after 14 days tigone yath. Bende iseyudo kony moro amora koa county government kata sirkal? Onge kony moro amora maseyudo. Koro en ni kapo ni ng'ato nyalo nwang'o well wishers moro manyalo connect gi jo county government to nyalo bedo advantage kuom. Owach ni ng'ato dwano bi ong'e kaka onyalo pidho machungwa. Bende iyie ni dhano biro limi kae to ka dipo ni iyie ikawo nitie kaka uwinjoru kose nena puonj minyakonya ng'ato nono? Wadwani mondo wachange the community and the attitude. Nikech iyudo ka samoro ng'ato nigi lowo odwa nyiewo apiko. Koro odhi to uso lowo mondo nyiew ga apiko. Koro kikawo lopi ni endi mipidhe omuogo to miyi yo midhi nyiewo ga apiko to lopino be pod idong' itiyo godo. Koro on Thursdays wabedo ga kuro mam the chairman. To gin ang'o ma ung'iyo mondo ng'ato obed achiel kuomu kata member? Onge gimoro amora mwang'iyo, bora mana ni in gi interest. Joma are interested nikech jomoko bende gin agina jok morito ni mondo wane. Jomoko bende nitie mana mahero pingo ni mago pok notimore nyaka nok bi timore. But gisechako neno aneno ka sani koro jano donjo mos nikech wan gi organizations mopogore opogore. Kaka sani nitie green belt, orange green belt bende wantie godo. Ma bende wadwaro ni ng'ato ka ng'ato wachako gima iluongo pomology. Dala ka dala nyaka at least nyaka olemo bedie. Varieties kata bich iting'o poyo, machunga, avocado, maembe. Koro mago bende geng'o kech to gin source of income bende kuom ng'ato ka ng'ato. Bende nigi joma samoro thagi ma wach ni ka olemo oseikore kaka sani aneno moko oseikore kae to idwa ni tergi e chiro, joma kisungu dende ni batel. Bende gibiro ga samoro gi thagi koso in gi jogi ming'e maber kachopo tarik kama odiochieng' kama adhi tero machunga no nyaka kumoro kama. Katel to gintiere kamoro amora. Koro in mirango kaka inyalo control. Kok winje terms and conditions to bende kanye kama owere kode. Nikech gin jok ma kubiro to dwaro ni mondo bi. Koro naisi machunga ni to in gi ready market. En gima usega usa kende. Koro omiyo ento aonge kode gi shida. To ng'ato ka dwaro nobiri mondo oyud puonj. Onya biro to ipuonje, imiye puonj manono koso nitie bei moro kata winjruok moro ma nyaka bed kindi ji ariyo? Atimo ga timo ni ji nono. Onge gimoro ma ng'at madwaro ma biro. Asepuonjo ji mang'eny. Kata kuom puonj ma asepuonjo ji mang'eny no, omiyo jomoko osemiyaga order. Koro aloso nigi machunga tauso nigi. Aseuso ji mang'eny kata mana nyoro e koth manyo ochako chwe kanene. Machunga nyo osedhi ka en almost 120 manyodhi grafted. To koro ng'ato ka dwaro kodhi ma obedo grafted iuso pesa? Auso ga 250 kuom achiel. Lakini pod wanyalo bargain at around 200 shillings. To ng'ato ma samoro deher manyi bang'e koseneno chenro ma odiochieng' ma kawuono ni bende nyako konyowa ere kaka ginya tudre kodi? Koro namba na en 0725 47 22 21. Iluongo ni en namba 0725 47 22 21. Wach mogik ne janeno ma kawuono. Anyalo encourage ji kata mawinjowa kata manenowa ni mondo pith mar olemo ber.
onyalo golo ng'ato oko, onyalo yawo wang'i e sa asaya. Kech bende ok nyal chami, nikech ka in gi machunga kama sani koro kanya nindo no kaka machunga nitie kanene, ok apono kata na bich kendo to kadhi to kaduoge mogo kata ka en gi supe madwaro donga nwang'. Koro ka in gi olemo to ok inyal nindo kech. Ageno ni ikwanyo 2-3 ma bende bro konyi in jal ma samoro osebedo gi gombo mar pidho olemo mar machunga. To nikech bi wacho ni sama in golemo e dala ni nyiso ni tuoche bende iduoko chien. Achiel kuom tuoche ma bende inyalo duoko chien kichamo machunga en ni machunga kichamo to en gi vitamin C. Vitamin C bende geng'o tuoche kaka anemia. Ne jogo ma bende nigi tuoche mopogore, machunga kata fruit mar machunga ni nigi gima kisungu dendo ni collagen. Collagen en achiel kuom gigo ma bende nigi protein e dend dhano, to collagen konyo yomo del. Ne nyidendi ma bende sani gimoro wuok oko ka ni skin care routine. Mano skin care routine ma kichamo go machunga to bo dhi yomo dendi mabe inya pichni samoro amora. To nikech kawuono ne wawuoyo e olemo mar machunga, in sama idhi e chiro tidwa ng'iewo machunga, ing'e ni ng'iewe tikia ni nyinge en nang'o. Kawuono puonjwa kidienje kata varieties mag machunga ma bende yudore Kaluo ka kata e chiro kuma in be ing'iewe. Wan gi Washington Navel, wan gi Valencia, wan gi Sandra kata Chenza, jomoko luonge ni Chenza, jo Oswayo, jo Mambashani luonge ni Chenza. To bende wan gi variety moro mogik mi wacho cha ni luongo ni matin cha Olinda be wan godo kae. To nikech ne wasingo ni wabro limi, inyalo tiyo gi ote kioronwa email e email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Wabro somo, wananon kuma ini wuon gwenge ma intie, wabro pango safar ma kata siling achiel ok wabi kwayi, to wabro chopo kama ka in bende konye jopiny kimiyo gi puonj ma bende bro konyogi. To nikech chenro obedo ni en mar olemo, dang awe ko kabilo olemo ya dang chieng dang awe na we olemo kae to kabilo ya dong man dang ariam ne dada. Koro adwa ni nyisa gigi ma en wacho ni luongo ni Washington Navel. Ma en no size ne jomoko luonge ni seedless Chenza. To mae Valencia, moro ni Olinda. Mae Olinda. Haya, koro nikech wang'e adwa ni mae e makoro walaw kato wabe. Dhadho mantie machungwa ni joka manie na kiar yamo gini nigi machunga ni nigi ne tomit kabisa. Iwacho ni gimoro amora man gi chakruok nyaka bed gi gikone, to nikech gikone adwa no rum piyo nikech an gi moko mabe onego bed na chamo. Yena mondo akaw thuolo mar goniero kamano, ka ruoth oyie wachak warom juma manyien. Luonga ni Alori nyaka Black. Oriti masani. Kamano.